lach ne ng'ata ng'ata. Koro wan gi molo ni local standard chikwa. Tiene ni onego bed ni ni to ito in gi interest mani court. To tinde in the current dispensation. Tinde wachni ito in gi usiana gi chik gina ne gi thogo nade ito okonyi gang'o mogik bona golo. Koro ja Kenya mora mora mane miyo ni nitiere jok ma tinde dhie do kadonjo ne sirkal obedo kiyo obed anybody chiko wiye ne ng'ata ng'ata so long as ni ing'iyo ni in gi case maber analyze facts gi maber to giotese ni tero maber chiko wiye ne ng'ata ng'ata kade ni nyalo dhie do tiwacho ni sirkal nokotimo kama kes mane luongo gi kisungu matin ni dereliction of duty omi tich boditing to in sirkal onego bed ni rito jopiny to kitimo gini giweyo malach kabisa kes inyalo penjori ni mokwongo ere kaka bodies 109 inyalo iki to sami iko gi to sirkal kia mokwongo ni chik wacho ni kidwa iko ng'ato nyaka imany burial permit makiko ng'ato without burial permit to en ketho kidwaro exhume body kata ida golo body be nyaka yud court order kitimo kamano be en ketho mar adek seche ma ng'ato tho be notere mochari to records mag mochari wacho ni ng'ama notere kanyo koro ineno gigi en gima onego bed ni wang'iyo ni to ere ng'ama nokoso to kanokoso to inyalo tim nang'o koro dhano ng'ata ng'ata oyiene mar dhi e doho mar wacho ni sirkal nigi ketho. Erokamano mana ka watieko wach mar dini magalagala ma ok mokwongo wasebedo kod gima thoth kata kamano ok apar ka nitiere doho mosega kumo kata golo kum ne achiel kata mora mora kaluwore koda wuondo jopiny kata keto weche manyalo lalo jopiny mana